en senior. Lo senior mak mana ni gima walose en yenyo. Inyalo yudori kamarach. Nyo kwadagi. But yenyo koluongo kechingeni no kia ngamoyangi. Koro macha no nyalo timo ne ja Kenya mora mora. Wach mar takataka pelekea Ruto. Mo wacho to kendo bende driver mare bende wacho. Koro yo siasa giringe ndara mano waseyie senior. Olo mak mana ni horuok nyaka jatelo bed godo. Wach manyoya e dhoge cha ema koro miyo no jitimango. Mabende ka beta paro nyaka sani no onego bed ni mheshimiwa osekwayo ng'uono jo Kenya. Ne ok ni yude e tok ndara ni ene mano okuongo time. Mano to jo siasa gitimo pile to ok jo siasa kende. Mak mana ni gimanyo wacho ni wach mar bayo wach gimanyo wuok e dhoge e gima ok onego bed ni wuok kuom jotelo koluongo jopiny ni takataka. Mano to konyalie. Mano kende gima nyerach. Maito kabisa mo penywa sisi mar agriculture Homa Bay County okonye committee mar Kamser location kala chonyo mondo los Kimira Farms. Kimira Farms opong kod floods kendo en bungu. Wakwayo Citizen TV gira Mogi TV mondo chope one ken gi giwegi an Nyagol. Mano obro luwane na Nyagol erokamana nyam.